Skund primar ma Nyang'ori e kar chung' od bura ma Hamisi e kaunti ma Vihiga medo bedo e andaki kaluwore kod kethruok mar kilese. Kilese manoger higni 100 mokalo kod jowagunda moko koro tado magi dwa mana podho kendo bet marach. Moko kuom jodak goeko owuok oko mar kwedo chal makamano ka koro gidwaro ni jood bura makono mondo okonyie ngima nyithindo masomo e skundno mawuok e tong' mar kauntis ma Siaya, Kisumu kod Vihiga. Jood bura ma Hamisi okwayo jodak go mondo mi onya kwe eka irito los kilese goeko e tam mabiro. Miundo msingi imekuwa katika hali mbaya, madarasa yana mashimo kwenye sakafu, alafu ofisi ya mwalimu mkuu iko katika hali mbaya, na hiyo hali imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Kuna darasa kama 3 paa ilibomolewa na mvua, upepo wa mvua, ambayo imekaa pia hivyo kwa muda mrefu na haijaishughulikiwa. Kuna watoto wengine ambao wako exposed na ng'ombe, so hiyo especially watoto wachanga wenye ambao wako shule ya chekechea. So zinapokimbia unaweza pata zinagonga mtoto na zinamwadhiri kwa njia moja ama nyingine. So it's a risk to the child, a learner. It is really affecting wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawako kwa environment nzuri ya kusomea, ndio manake hata performance ya shule haiko sawa vile. Mimi ndio mwakilishi wa CDF Gamalenga sublocation na niko na haya ya kusema kwamba in Gamalenga sublocation tuko na primary schools public 2 ambayo ni Nyang'ori Primary School na Gamalenga Primary School. So in Gamalenga sublocation kuna shule ambayo iko